Hii message ifikie Jokanyanam Joluo mae TikTok kae. Mambo wechuma yudu kukukele kai social media. Welo kitu wechuma gi utiu e public aina. Akiaji mumio. Welo kitu nikishabu ni showing off. Welo kitu nikitudwa view Joluo mae TikTok ufu aina nyiri gichuo. Wero kelo weche umae udiu weche mag the bedroom, the sitting room, the public manoraj weche mae udu we ukele social media, weche mag family we ukele social media ka ngato okathore gi chuore okelo kae, ngato okethore gi chiegi okelo ka, ngato okethore gi nyamin gi okelo ka, ngato okethore go wadgi okelo ka, ngato okethore go wagi okelo ka, ngato okethore gi nergi okelo ka, ngato okethore gi nyathine okelo ka, ngato okethore gi babagi okelo ka, ngato okethore gi mingi okelo ka. Magi gik monego okele TikTok. Okele TikTok ka nikech ang'o? Joluo ufuo ahinya TikTok kae. Tu wacho musomo. Kwani somo musomo goni konyo ugamo. Somo musomo goni en mana loso mana dhod diero kende. Mano koro somo. Tiu gi wiu. Okelo weche uma e social media ka nikech ang'o? Kaka nuchodoru wakia. Kaka nunyamoru wakia. Lakini koro kokethoru tukelo nwa ka social media ka. Uneka bidri moko maricho makelo gik e social media ka. Kaka ni shero dichuono ni sheri wanwakia. Kaka nunyamuru kode wanwakia. Alafu kokethoru tukelo gi social media ka. Nikech ang'o? Joluo mfuo. Joluo utaroru. Mondi joluo ma TikTok ka utaroru. Ni joluo ma TikTok ka utaroru. De joluo ma TikTok ka utaroru. Kwere ma joluo e TikTok kagi utaroru. Wuone ma TikTok kagi utaroru. Kijende ma TikTok kagi utaroru ma joluo. Kero weche ma utegu e TikTok kagi okbeyo. Koro ne mada ya nayos. Haya, ne mar rechoja. Ne mar nyakoja. Jomoko ng'ato ka ng'ato kelo mare kae nikech ang'o? Bokonyo wang'o. Kata chiri ng'ato tikele TikTok ka nikech ang'o? Joluo uran adiera. Kaka udhi ne rach. Weche uma e TikTok ka tukikukeno e TikTok. Weche uma e utegu kukena kae. Kaka okethoru ng'ato kikukelo kae. Ok bokonyo to ok bolosowa. Ma wich kuot. Kendo ahinya mond joluo gi joluo me TikTok ka otarore ma giwaga ni TikTok e gimoro amora. Giwe ni wich tek e gimoro amora. Giwe ni some e gimoro amora. Giwe ni pesa e gimoro amora. Ang'a rach koro. Weche ma ute ukele TikTok kae. Ana nyiso gi mutimo ni rach ma wich kuot. Ukodo joluo.